machiegni. Jang'ad bura omiyo jotim nonro manono buch jariembo mar geche mag safari rally Maxine Wahome ndalo 15 mar nyiso piny kaka bura no dhi. Ma kajal mayande burano kata jal burano Benado Choi otamore wach mar golo Maxine e od ang'ech e yor ambun kendo chungo kata loro file mano yawne higa mokalo. Ochoi wacho ni ok ber loro burano kapok olerne do duoko ma ochiw ga chich mar nek Maxine Wahome. Wahome nodonjne kod goyo jariembo wadgi kendo osiepne Asad Khan ma bang'e to noduogo wito ngimane. Nyaka sani Wahome pok odonjne gi ketho moramora e wi tho mar Asad Khan. In the application, he sought custodial orders for the respondent, Maxine Wahome, for 14 days pending completion of investigations, which he was carrying out in regard to an offense of grievous harm reported by Adila Khan in relation to his brother, one Asad Khan, who was by then admitted in hospital. Upon hearing the application, this court released the respondent on bond on certain conditions, including reporting weekly to the investigating officer until conclusion of the investigations. Kwa record mar